Mano mar adek duond bura mano mar ODM Nyakorom Gajwang' mabende nochaki e higa mar 2005 tinende ni to koro hingo higni 20 nyasi mabende obagi e kaunti mano ma Mombasa chakre odiochieng' ma kawuono min chieng' tarik 14 nyasi makamano biro bedo ka rumo chieng' Jumapil chieng' tarik 16 en mana ni gima lit en ni nyasi makama timore ka ugai mare mano mosendore Raila Odinga to bende koro onge en wach moro malit Nyakorom Gajwang' kata kamano gibago rombe mopogore opogore aparo ni walusa ne kotenre gi ODM at 20 mise mabende gisebedo kada mana ka gichwalo kata kamano sigana makamano to kadwar mar mondo mi watugi kalure koda thuolo manok odiochieng' manyoro dana kiani ni neno weche manyien neno kaka delegates johera kanyakla kod jokanyo mag ODM mall e county man ma Mombasa neno ka giidho SGR joro gi gachokolo jomoko bende luonge ni gachorero neno ka gigine neno ka sani jotelo mag ODM gi members mag ODM ni Mombasa mabende jomoko wacho ni sani Mombasa ni maber economy ma Mombasa maber niwach sani jobiro mang'eny Mombasa ODM at 20 to kaki wacho no en how marach ni timre ka jatelo ogai ma ODM mchosenindo to kata kamano aparo ni romoni bende en one of the ways magitiyo kodo mar yuago ogai mar ODM manchonindo majakom koro to bende seche magiromoni aparo ni nyoro gisetimo okang' machielo mar confirm jatelo mar ODM koro oburu nyocha obedo appointed ne to act kaka ng'amo chung' ni ogai mar ODM to sani koro nyano ka delegates nyoro se puodhe makoro eni jatelo eni koro eni party leader mar ODM tapano meno ber niwach party okonego bed ka nitiere iluongo na vacancy for a long time niwach sani iseneno ka nitiere siasa migoyo sana siasa migoyo kaluo kod ODM sana wach mar ni jakom ne nowacho nang'o to nyiri no ka wach ne mogik ne nang'o to nyiro ka mbadi nyoro wuok ne en jakom osebet ka kelo ne lek ka kelo ne lek ka wacho ne kako dwaro iwinjoga koro okinyal ng'e adien to jakom kelo ni mbadi adier lek kosen na wach mowacho ng'eno okinyal ng'e adiera mare koro sani niwach saka jakom osenindo okinyal ng'eyo to gima nodwaro maber en ang'o to bende kinyal wacho nitie joma wacho ni wachne mogik kane nowuoyo Agala Hotel mene wachne mogik mene gima nodwaro ana ng'eyo jakom ne ng'ama onyalo wacho ni kama to kara gima odwaro en kama seche moko onyalo goni mbaka kama to ineno ka gimotimo opogre kaka nowacho nikech weche masani ji wacho ni wach mabende nowacho e magawa miwacho na e kaunti ma Machakos kanyakla kod mano wacho e ik mama Phoebe Asiyo e kaunti mano ma Homa Bay koro gin weche mopogore opogore kweth moro wacho ma kweth moro wacho ma kama kaka baba nadwaro kama kaka nadwaro to seche moko kidwaro ng'eyo wan sana wan jo Afrika sana fana weche mag kata kinye weche mag hera sejino wanka okwawacha henya ni wahero ng'ato lakini ineno kaka